Kumachelo nyakorom gajwang riwruok makedo choganda Kenya Human Rights Commission obogo donjo ne doho kata donje doho ne duond bura mar UDA ko jotelo mage bang report auditor general yango ni duond bura no ne ok chwal ne aguche sirikal omenda maingade wi osara mag jotijege ajafo mar ojwang basana lero UDA itudo girem chwalo suru maingade jotije dwe ka dwe kendo rocho ratich jotijego. The Auditor General. Bang Auditor General ma pacho ka golo report manyiso kaka duond bura mar UDA ne orem chwalo osuru ma ingado kuom jotijege, riwruok makedo ne ratich oganda Kenya Human Rights Commission koro obogo mar donjo e do ne UDA kod jotelo mage. E ripodno mar hik omenda mar 2025, Auditor General Nancy Gathungu ne oyango ni UDA ne ochulo osara makwane oheo shillings milion 128 ka kata kamano ne orem chwalo ne aguch sirikal pesa mane ong'ad kuom osara go. Ma oyangore ni noketo gowi mar shillings milion 69 e kind hik omenda kochakore e hik omenda 2023 nyaka 2024 kod hik omenda mar 2024 nyaka 2025. E barua margi, KHCR oseyo UDA wi mano magiwacho ni tiyo marach gi omenda jopiny kendo rem luwo chike ma katiba opuodho. Riwruogno wacho ni UDA oketho chike kaka mano matayo osuru ma ing'ado e osach jotich kata Income Tax Act, chik matayo kaka itiyo gi omenda e apise sirikal kata Public Finance Management Act of 2012 kod chik matayo chenro mar nyiewo kata Public Procurement Capacity and Building Levy Order of 2023. Honorable Chair, KHCR bende seyo UDA kuom rocho ratije mag jotijege korka chenro mar kungo mar rutaya kuom rem chwalo ne sirikal omenda mar NSSF ma ing'ado dwe ka dwe to kod chenro mar udi ma nengogi oyweyo ma bende ne oyangore ni ne ok ochwale e agulu mar sirikal kata bang' ng'ado jotijego. KHCR bende wacho ni ketho chikego bende orocho koda karatich jotijego e yudo thieth kod somo kaka chik dwaro. E wi mano, gidwaro ni bende sirikal kaka KRA, apis jandik duond buche, dol makedo gi mibadhi EACC kod apis ogai ma jamin bura okaw okang' mapiyo mar reso wachno maka ok kamano to gidhi chwalo bura e nyim do. Ojwang Barcelona, Ramogi TV.